Ana siro tendo Oburu. Dr. Oburu Odinga mokwongo tende no ok en mano dwaro. Tende no nokete. To ka nokete, Dr. Oburu Odinga en mature enough ma en kama entieno en ma onyalo mako wiwa mondo oriwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge ng'ama mature man gi that kind of sobriety to gini dhi sambaratika niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Kamano ka yiego ni wan jomoluoro daktari, including myself, wan e leadership ni. Onego wabed joma mature enough mondo wa support ten daktari. Daktari sani ok ng'ama onyalo keto ni en motelo otelo nito wan waluwe. Wan mwakete mbele kar mondo wageng'e wati tich monego wati. Wadhi wakwe piny walos gimoro amora waketo daktari gi koko. Wayware kendwa ka e tok daktari ka. Idwa ni daktari mondang' yal ng'ane to yal ng'ane. Okete gi yalo to gi buche maginene. Daktari onego bed ni e wi telo kaka en to wan joma sire to mana agidhowa. Onego wawuog oko mondo wa do our proper duty. Kok wan mature enough to be in those positions to wa relinquish. Niwach kata sani daktari noseluongo mare mar buche mar central mama ne munyalo luongo. Bang' central nitie gimiluongo ni nek. Mama no to chairperson ema luongo. Ma ane gombona chairperson onego luong nek mondo wabed kaka jotelo mag nek mondo wawach gik mane giwacho e central committee mondo wabed aware ni to mae en kaka mae ke mno wuok godo. Koro wan bende wadwa wuotho kod gini kuom jopiny. Niwach gima timore sama lose kodini akia kuma jopiny nitiere e wachni. Jopiny ma en party ma for the people and of the people. Omiyo jopiny ema duong'. Party ni en party kende makata neno ka wuoda betimo grassroots gi ok chal kamarwa mawuok godo. Kaka wayiere polling stations wa ingeni nyaka chairman ma polling station ong'e mani ane man chairman mar polling station ni. Tribuo koda ka to adwa dhi donje ward to adwa wuok e ward amiyo luor chairman mar ward. Ward bende miyo sub county bende ong'eyo ni wan gi national. This is the hierarchy of this party. Mano kende kata kiweyo mar jopincha mokwongo nyaka wabed able to loso nyaka gi jowa manie polling stations kore kwa chak wawuoth kendo oko mondo wamis ji ni mae wasum pach ji ok no dhi somo ne ji wasumo pach ji e kwa duoge party. Emomiyo an afeel ni Daktari Oburu e party leader to kendo ene mwa support a party leader and we are not going to go. There's nobody talking about that.